Barua moro nomiya ka barua ni nyaka wil. Barua manade minyalo miya nater ne ne nyako. Ma be handwriting mindiko nego ji. Ma be handwriting mindiko nego nyako barua yawa. Ne ka kodi. Hey nyango, please mano onego ndik dia nyako idiyo nyako ok ibwog ni hey magi tang'o kuruto gire gi magi mabe kaka iwuoyo kata mana gi nyako an magi e gik momiyo ok adwaga bedo ng'ama ja deliverance delivery please usini wuonde e nyako no chal ni chamoga wiye ni ati ni una unaweza unaweza kunilima kiny saa aboro mano nyaka kiny ateke unaweza nilima kiny saa aboro niduoke tu kik iduoki in fact adwa semo nyakono wacha nakusema Ah, maseme kose ni maseme. Okay, do hivi ni manyi hapo kwa stage jopengo naweza penja onyulo. Ipenja ipenja ngo. Tunajua pali ni utaneyuda. Bonge kama ibiro yude. Magi magi berupe mewito. Dikucho. Ah, nimenena yote. Nimenena yote. Ah. Aneno te. Inena ngo? Barupe mi barupe mane mai mai bwana barupe mane mayelo. Barupe mago nyaka perfume. Iyuda kandiko kandiko gine kandiko tich. Onyulo nawinjora kodi ni barua nitero ne nyakole. Niwinjore na koda mane koso ni wacho ni in iluor wuoyo gi nyakono ni an ema tere ni an ema wang'a tek ni mondo ater barua. Tang'o momiye mbona unayiecho barua mane ma, barua nasetero. Na mbona ume si barua dong barua mandike mawinjo kisomo kae. Bwana barua mane mindiko baru barupi dong ni ndiko gi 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 dholuo. Koro akia barupa. Akia ndi akia gima ndiko. Gi Kiswahili ema wacho. Dong emi ndike barupi. Si ulindika barua yako gol siri ni. Siri mane midwa golo. Siri ni ginyal koro. We walo koda siri mane ginyal koro. Awachi. Mera ikanyo iti story mane ka. Mano ng'a? Bwana apenji. Bwana mia ariyo mane asoye barua. Mia ariyo mane mane soye barua. Bwana barua nochopo by the way nyako cha mor. Eh, bwana miyo nyathi cha ng'o bwana. Oduogo ng'isa mane onyulo. Si ati hata sasa unanisema but we ni mtu mzuri. Yaani ong'isa niya an ok an ng'ama seme but an med ga ora. Bwana ora ir nyakono. Nandiko barua tisomo. Kata njula ma barua mane koro adok go. Njula mane.